Ya, joluo oyumore uru kamoro amora ma untie. Ma iluongo ni Luo Show TV. Akwau jokanam, akwau joluo duto man Kenya, joluo duto man Uganda, joluo duto man Congo, joluo duto mantie Southern Sudan, joluo duto mantie Tanzania, joluo duto mantie Ethiopia. Like my videos, share my channel, subscribe my channel to growth tumoja. Akwau kamano. Ang'iso joluo, gima keto kae ni iluonge nang'o? Kawuono uru mala. Ma iluongo nang'o? Joman kae gi, nyisa uru ma iluongo nang'o? Joluo ma Tanzania, nyisa u kaka uluongo ma sweet potato ni. Viazi tamu hii, iluonge nang'o? Haya, joluo ma Uganda, sweet potato, you call it how? Kiluluo. Luo mar Ethiopia, ma iluongo nang'o? Gidhou. Luo mar Southern Sudan, ma iluongo nang'o? Gidhou. Luo mar Congo, ma iluongo nang'o? Gidhou. Gidho Kenya, mai waluongo ni rabuon. Waluonge ni rabuon. Rabuon mamit, rabuon. Ma waluongo ni rabuon. To kako tede ni iluonge ni rabuon ang'o? Rabuon oboki. Iluonge ni rabuon oboki. Ikete pi, iluoke, ikete pi, tiume, tichwake, tochiek. Kosechiek kama, koro inyamadhe gi nyuka, inyamadhe gi chai, inyamadhe gi